Johala mag Jua Kali County ma Kisumu kwano lal mar omenda ma kwan ne pok oyangore bang' mach wang'o mwandugi e kinde ng'anyo manyotimore chieng' tich adek. Dukni kod nyamburko ma kwan gi okala par kod mwandu mathoth mamako mach kendo wang' ma olokre gi meru kinde ma jopiny ne rakore gi obila e kinde ng'anyo kendo weyogi gi lal makoro giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde mag ng'anyo. Obila dwaro ni jotend siasa oti kodgi machiegni mondo mi giyud yo ma ginyalo geng'o rakruok e kind obila kod jopiny e kinde ka kinde mag ng'anyo ma kamago. Pesa hasara nimepata hapa, gari moja kama ile Toyota ni gari ya milioni 3 na ni magari 7. Magari 7, gari moja ni 3.5. Nyumba imeungua, masini ya rangi 5 imeungua, ya paving imeungua, ya welding imeungua. Nimepoteza a lot of million. Ruto tafadhali, kaa chini na Raila Odinga. Sasa hasara kama hii singepata, lakini nimepata na mimi sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Tafadhali mkae muelewane, ndio tukae na amani. Hata njaa ikiwa iko njaa iwezi tozana na hii magari imeungua yote. Tear gas ko dir to biro land somewhere to muoko manigi plastic to muoko mach. Harakati ma majni osemuoko jawaka temo mondo osim majni. Police bende the same gi tear gas gang'o. Koro emomiyo gini nyawang to this extent. And I wonder, these police officers are trained. So ginge maber ni this is Jua Kali sector kama oil nitie, petrol nitiere. So why should they throw tear gas to land kama oil gi fuels nitiere? Wan kaka jo Kenya wawacho ni kata luong mana ng'anyo samwa wuoyene shughuli ne wawe matin wadhi ng'anyo to waduogo nikech bei mar maisha pok odok piny. Kaka wachiemo gi kaka wadak ka to pod medo mana kethore. Kamano wayien wabro rito kwe to kik jogi mithuolo mondo bed ni keto wagi lweny. Koro akwayo jotendwa mag jo siasa mondo konywa mondo wakony jo Kisumu.